Machiegni nyakora mogi saa 7 mar odiechieng' tarik 28 Jumapil mogik e higa mar 2025 magi e weche ma omiyo pek. Ogai mar ODM Oburu Oginga kod jagoro Raymond Omolo bago nyasi masiro mond liete Bondo. Piny Kenya William Ruto kotene kod jotelo mamoko yore nyasi mar alam mar giko higa e kaunti man Narok. Bad migawo makoro chal ma kor lwasi yango ni koth dhi medore pacho ka gijiwo oganda med bedo akicha ne midhiero mag oula. Machiegni nyinga Ochieng' Emmanuel Ogai mar ODM Oburu Oginga kod jagoro mongere migawo mar rito lekre Raymond Omolo telo e nyasi masiro grube mag mond liete mawuok e wards 30 duto e kaunti ma Siaya. Nyasi madhi nyime mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Bondo. Chenro ma kamano kelo kanyakla jokanyo mag grube mine mosebedo ka yudo kony e omenda mag bugo handgi, grube moseyudo sir mar kombe mosegernegi udi e kind grube mamoko e bwo riwruok mar Raymond Omolo Foundation. Because I will not stand here and Jatend piny Kenya William Ruto gi sani ni e kaunti ma Narok kama oyuore nyasi mar lamo moriwo dinde mopogore opogore ma kawuono yango higni 20 nyaka ne gichak riwruok ma kanise ma pacho ka National Church Council bade mar Otian kaunti ma Narok. E limbe mare jatend piny Kenya William Ruto osirgi moko kuom jotend duond bura mar ODM kotelne gi jakom duond bura no Gladys Wanga. Bang'e jatend piny biro timo limbe kaunti ma Bay kama dhi bedo wendo modhiale tuke mag Genoa Cup mobagi gavana Gladys Wanga. leo hii sisi tunasimama hapa tukisherekea kwamba by February this year airport yetu itakuwa imemalizika. Hiyo ni kitu ambaye imenipa mimi mtisho sana ili niweze kukuunga mkono. Ya pili, Your Excellency, nilikuwa nazungumza na dada yangu MP wa area na akanikumbusha kitu kimoja, ya kwamba Wamasai si watu wa kitu kidogo. Wamasai ni wale ambaye ukiwakaribia pia hawa wanakupenda, na ndio mimi nataka kueleza ya kwamba kuanzia leo mahali wao huko wewe ujue ya kwamba kura zote za Masai ni za William Samoei Arap Ruto. Raila alituacha hapa na hapa ndio sisi tu. Na sisi kama chama cha ODM tumekuwa na mkataba, kiongozi wetu ambaye aliaga bwana Raila Amolo Odinga wamekuwa na mkataba na rais wetu ile katika ile broad based government. Na tumekubaliana pale ndani ya kwamba kitu kimoja ambayo ni kubwa sana pale inaitwa inclusivity. Kushirikisha kila pande ya Kenya ikue katika ndani ya maendeleo ambayo inaendelea mbele. Sisi kama tunatoka ile pande ya Nyanza, wa Masai, Mount Kenya, kila mahali, coast, kila mahali ijumuishwe ndani. Na hakuna pande ya Kenya iwachwe nyuma. Sisi tuko pamoja katika hiyo safari. Wananchi wengi wanapoteza maisha yao kwa magonjwa ambayo yanaweza kutibiwa. Wengi wao wanakosa kwenda hospitali kwa sababu hawana hali, hawana namna, hawana mali, hawana pesa. Na ndio tukabadilisha tukasema mambo ya matibabu sio starehe ya watu matajiri na watu wenye uwezo. Afya tunataka iwe ni haki ya kila Mkenya, vile katiba ya Kenya sehemu ya 43 inavyosema. Na ndio sababu hiyo tukaleta mfumo mpya ambayo ni universal health coverage, yani afya kwa wananchi wote bila ya kujali wako na kazi ama hawana kazi, wako na pesa ama hawana kazi, wako na mali ama hawana mali, wote wapate nafasi ya kutibiwa. Wadhi Mombasa, Uganda Makware County ma Mombasa ne oyuore nyasi mar piem ma tuka dhong' midendo ni Pwani Boxing Festival manotimore alap ma Mama Ngina Waterfront Mombasa. Kaka jafwambo mar Mombasa lero na jotugo ka achiel kod jota chenrono medo kwayo piny owacho mondo mi oket maino e jiwo tugono magikoni pok oketie maino kaka tuke mamoko ahinya kaka adhula. Joja oko miwaler.
Miche kod miche mag jodak Mombasa ne jochopo kar rombgi e alap Mama Mangina Waterfront e piem mar tukadhong midendo ni Pwani Boxing Festival mane obagi kod Juma Mashuhuri kod Mzee Mwinyi. Kae, rowere ne onyiso lony margi kuma ngum ne chwerie ka koth. E piem mar nyiri midendo ni flyweight, Veronica Mbidhe mawuok Likoni ne obedo jaloch bang' Diemo Dibora mawuok Kisauni, ka Francis Oduor mawuok Nyali kod Vincent Ochieng mawuok Changamwe ne bende jobedo joloch e piem mar lightweight. To e piem mar middleweight, Adam Makau ne oneno mudho bang' jatugo Sunday mawuok e od bura ma Mvita chwade knock out. Jota chenro mag tukego ne onyiso mor kaluwore gi oganda makwar mane joyuoro. Kwa nini tunafanya hii festival? Tunataka serikali kuu na serikali ya kaunti hii yetu ya Mombasa na kaunti zote zenye ziko katika hii pwani ukumbatie huu mchezo na mikono yote miwili ili tuweze kuenua hawa vijana na hawa vijana waweze kupata natija katika talenti hizi zao. Nafikiri tunaweza kushuhudia sisi wenyewe jinsi umati ulivyoweza kujitokeza kwa wingi kwa upenzi wa mchezo huu. Hii inamaanisha wazi kwamba mchezo huu japokuwa uko chini lakini una mashabiki wingi ambao wanaweza kupenda. Kakata kamano ne gikoni midhie cheto pod nitiere. In fact tulipoanza hiyo initiative ya ndondi mashinani, vijana wengi sana wameembrace boxing na wametaka sana, majim size zimeflock, watu wamejaa wanataka kutrain boxing. So ile kitu tunaomba sana kama wafadhili wanaweza come in, at least wakuja watusaidie in terms of vifaa, na kitu ingine pia tunalack as Mombasa County ni exposure. Boxer akichezea hapa Mombasa peke yake hawezi kuwa mzuri, at least atoke nje aende acheze na wengine. Watu wana train, tunafanya selection, tunabakia zile kaunti zingine wanaendelea na michezo. Sasa hiyo inaturudisha nyuma, lakini leo nimeona ngumi iko Mombasa. Sasa tunaomba wafadhili watushike, gavana atushike, Mombasa pia ainue. Kama hii kalenda ambayo itakuja, angalau pia mwaka huu tuende ligi zote. Kwa hiyo mari ne en yudo sir kum joket mwandu ka achiel kod 10 counties mapachoka. Ukiangalia wa vijana, ukiangalia background zao, wametoka katika maisha duni sana. Leo hii kukiwa na event let's say in Kisumu ama in Nairobi, wanapata shida sana kwenda kule na kujitolea pesa zao kufanya transport ili wa attend michezo mengine kutoka maeneo mengine ambayo yako nje ya pwani. So financial capacity is an issue. They need support. Tunaomba mashirika na washikadau wengine waweze kujitokeza ili waweze kuja kusupport huu mchezo. Alafu pia mtuangalie pia sisi officials. Wewe pia tuna changamoto zetu. Kama kusafiri tukienda Nationals game. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Aworo kaka dong no wuothe gwenge ma Mombasa en fungruok ne nyamrero ma homi auchiel e kaunti ma Siaya. Bang' tend kaunti no kalo kuom migawo mar thieth chalo negi ndigni mabiro konyogi yor wuoth e kinde mag gichwalo chenro mag thieth e kor gwenge. Kane loso e kinde mane gichiwo ndigni go, gavana ma Siaya James Orengo puoyo okenge ma nyamrero osegoyo e sekta mar thieth e kaunti no, ahinya to e kedo gi tuo mar malaria ma pod ochung' e 26%. E kinde no nyamrero go nyiso geno margi mar medo chopo kuom jopiny mathoth ka giywago kwan mamalo mag mier ma girito, gino mosethiro chenro gi mag limo ji duto e alworano. Excellency, the Governor of Siaya County.
Bad migawo makoro chal makol wasiango ni koth ni medo chwe gwenge mopogore opogore kendo kwayo jopiny beda kicha kendo ni keto kenge makare magarita kod kedo kod midhiero ahinya to gwenge mainyo yudo midhiero mag oula kod gwenge mantie kuonde mane piny epa. Mokuom gwenge ma igeno bedo kod koth kawuono nyaka kiny tarik 29 ting'o gode mayudore e hoho mar Okak ahinya to wuok chieng' kod ugwe moting'o nyaka Nairobi, alwora ma Nam Lolwe, alwora mar hoho mar Okak, gwenge mayudore milambo ma wuok chieng' ahinya, gwenge mani kadho nam chumbi. Oganda modak e gwenge mayudo koth mang'eny medo kwa mondo bed akicha kendo go lipot ka gido midhiero moro amora mar oula kata kethruok mar mwandu. Jopiny bende okwa mondo osik karango lipode mag chal ma kor lwasi. Jo piny wakwayo mondo mi obed akicha nikech koth ka chwe to biro gi gweth kaachiel kod midhiero mopogore opogore. Owinjo kowach kanyo nong'e lipode mag jogo magin jokor chal ma kor lwasi. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth ma ikone chendo mar migago. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Sani koro wane nyasi mar mor mar Christmas. To ndalo gi monego bed ni bet machiegni kabisa gi ng'at mihero gi jaherani. To ka in gi hera timeda meda to beta beda mopoto, imeda meda to beda mopoto. Kar hera mopoto no. Samu chiemo kata umetho upar nyithind kie gi mond liete. Koro koa kuoma ano mond gi ana jibo. Ko tim nyakochia wadwa nyiso ni Merry Christmas. Are you ready to celebrate? Karibuni Vuka Mwaka Party. Ready for big music, unity and thanksgiving. Pale tutakuwa tukisifu Bwana, tunamwambia Yesu asante for 2025. Big energy. This is your moment. This is your celebration. Vuka Mwaka Party. Vuka Mwaka 2025. The Vuka Mwaka Party. 31st December to 1st January 2026. 6 p.m. till 6 a.m. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenden mar migago bila achiel owito ngimane kaluwore kod adhonde manoyudo e kinde ywaruok e wilo moro mayudore Kibiko e kar ting'o bura ma Kajiado West. Obila no en achiel kuom obila mamoko manoyudo hinyruok bang' rowere moko monjogi e kinde nyasi ma Christmas kane gichomo arita ne jogo lo picha e lobno manokelo wach. Piny mamoko bende oyudo hinyruok kendo apiko moko owang' e kinde pogo lobno ne oganda makono. Rowere go moting'o asere, tong' kod gige lweny mamoko maricho wachore ni otiyo godo kod jotelo mamoko e gwenge makono ma ok dwar mondo mi opog lobno. Gimokelo wach en pogo lowo malach mar en eka 2,800 mane ng'ero mo shilingi bilion 100 ka gesa ne ywaruok ma telo mienjo e kind kweth ariyo mani kod
dwaro mopogore opogore. County Commissioner ma county no Alex Chikonda osemo jotelo kod jopiny manyayo tule kind jopiny kendo kowacho ni biro kawo negi ndawo mager mar chik. This is our certificate of incorporation. Yes. And I challenge them to produce theirs. This is a court ruling in Kajiado that said we are mandated to subdivide this land. This is a Kenya Gazette. Kenya Gazette notice that said we are the trustees. The one they got irregularly is revoked here. Those are people who do not have any legal entity to be in this land. Wadio mabe kinde ma gwenge mopogore opogore piny Kenya dhi nyime gineno pek ma ikelo gi lokruok mafuto machal ma kor lwasi ma bende osemioro kwako gwenge moko. Jopiny e gwenge moko kar ting'o bura ma Karachuonyo kaunti ma Homabay bende neno pek ewi midhiero no ma osemiyo thoth yawo ma jopiny yude konyruok ma gi otuo kendo sani gilawo pi e nam Lolwe. Mokwongo gwenge ma sani nok ma pi ka jopiny ginyalo lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi osebedo ka kelo pek ne oganda gwenge mopogore pacho ka kendo kelo chandruok kata mana ne le ma ji opidhe miere kaluwore gi oro minene moko kuom gwenge pacho ka e kaunti ma Homabay moko kuom gwenge ahinya to gwenge moko e kar bura ma Karachuonyo. Pek mikelo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi bende nenore kaluwore kod oro minene gwengego. E gweng' ma Bala e location ma Koyugi pek mar oro nenore ka jopiny ywago nok mar chiemo ma jamgi nyalo chamo kaachiel kod nok mar pi. Jaduong' Joseph Nanga jadak ma Bala wacho ni orono ka odhi nyime to dhi hinyogi. Oro madhi nyimegi ok wawinj maber nikech kata jamni nindo kech onge lum to oro be dhi nyime kod otamore chwe. Koro kochopo Januari kapod odhi kama sana jamni biro tho saidi kech chiemo onge. Jamni wuotho distance mabor nikech moko a tie Homa, moko a machiegni ka, moko bende a bor. Aora ma Oloch ma bende opogo kochia ka bura mar Rangwe kod Karachuonyo ema sani odong' geno maduong' ma jopiny alworano kama gimodhe jambgi, giluoke lepgi kaachiel kod tije mamoko ma ogedewo chido mar pigno. Pini osetem gi yore te sana wakwayo sirikal mar piny mondo kaber to ginane mpango sana kumae kalaro bor. Sani kura kelo jamni ka awegi matinga nyithindo anadhi loka koni. Koro pi en problem. Ka nitiere kama ginyalo kunye pi, gikunynwa pi mondo mi wayud kwe mar pi. Sani chieng' rieny. Pigni ema modho, pigni ema waluokogo, pigni ema jamni modho. En pi achiel ni kata olil to ema watiyo kode. Koro kwayo ma wan kenywa kunywa kata mana yawo kata pi miywayo ni nyalo kelnwa machiegni mondo wambo ayud kaka wanya yudo pi kata mimodho. To de wakonyore. To koro mae mwamodho molilni. To en be ma jamni lai. To en be mwaluoko kode. Kata sani ji luoke iye. To joma modhe be tuome, joma tedo kode be tuome. Luoro ma wan go en ni pigni biro miyo wa tuo machalo kaka kolera gini. Wuoth tero wachiel kachiel nyaka gweng' ma Kanam e West Karachuonyo Ward ma en gweng' ma jopiny ok osebedo ka neno mayot e kinde ma oro nie pacho ka. Midhiero mar oro e gweng'ni nenore kendo jopiny nigi pek mar yudo pi maler ma ginyalo tiyo gi miregi kaachiel kod ma jambgi nyalo modho. Yawoni mane jopiny yude konyruok margi sani otuo kendo baro kak madongo. Ranyisi ma pek mar oro kelo ne jopiny. George Orimba en achiel kuom jodak ma West Karachuonyo. Yaw ma wantie sani ni en yaw maniluongo ni yaw Kochuonyo. En yaw mane mar kwere to ne en yaw mag wuonewa. En yaw ma osebedo igni gi igni ka okonyo jopiny ka en gi pi. En emokonyo jopiny kendo jo area ma West Karachuonyo kae kama gibire kama gimodhe dhok. Uneno ka wan e iye oduono koro dhok mancha modho ka dhi mana nam. Joma nyocha nyalo kawo pi ka
dhi mana bwo nam kucho. Koro tabuni ni e West Karachuonyo. Maendi en achiel kuom yewni ma jopiny e gwenge ma Kanam kaendi osebedo ka yudo konyruok margi. Kata kamano oro masani koro chuo chieng' alwora ni endi miyo jopiny koro wuotho kilomita moingo 5 ka gidhi manyo pie nam ma nyalo konyoregi mieregi kaachiel kod ma jambgi nyalo tiyo godo. Mag pi gi jang mokonyoregi udi an gi swani jamni dhi tho. Nikech sani kidhi ng'iyo apike masani omo pi nam mondo mi okel ka. Kata punde bende mane omo pi punda kendo go kor gech gimo chamo malong'o onge. Koro an gi swani koponi oro ni odhi mbele tok 3 month gimoro ni nitiere gweng' makani dhiang' ka dhiang' ni miyo guok dhok moko tibiro yang'. To kwa ng'iyo weche mag omo pi gi punde to odhi ng'adore nikech punde dhi tho onge chiemo ma gidhi chamo. Kwa tiyo gi weche mag apiko giro dhi dwaro pesa. Pesa no sani waonge go. Jo youth do gongware makata ng'ami ting dhano kende wuotho ka kongni ma onge kak ma gidhire pesa no. Koro mogik e weche mag jamni ka pi ok wanya yudo ka to wadhi bedo gi tabu nikech dhok dhi tho e kor gweng'. Guok ka guok dhi bedo gi dhere. Wawuok e chiro Manyangwete ka wachomo dho wath ma Kogwang', achiel kuom dho wedhe ma jopiny sani koro yudo konyruok margi. E koro yo waromo kod jopiny mani kod punde ka moko to ni kod apikni ka dhi tumo pi e nam Lolwe masani thoth familia tiyogo. E dho wath ma Kogwang' wayudo ka jopiny odich luoko lepgi ka weg punde bende odich larore gi sa kapok chieng' otegno ka giwacho ni thothgi mon e dho wadhno sa 10 mar kogwen ka giomo pi ma gitiyogo e miere. Kama bende ne kinde mag keyo ne jo apiko ma omonegi pi. Wadonjo nam ka gimoro sa 10. 10 ni dhano donjo ka, punde donjo ka ji lawo mana wach pi. Pi ji ni wan gi chandruok mar pi ka kabisa. Joluoko ni ka yudo ka ng'ato omo pi, jo ngware mag apiko omo pi ka kendo wasebedo ka wan gi chandruok mar pi kabisa. Pi modho, pi nam ni ok ni modho moriere direct. Chuno ni nyaka ya kode ka midogi chwake. Pi manche biro nwa kata mana e tap malo ka sani pi onge. Koro sida mar pi wan godo e gweng' Karachuonyo ka kabisa. Pi wamone ji distance mabor madhi kilomita 5 kata 7 machiegni nyaka Kariat kama onego bed ni gonwa pi. To jo pi osebedo ka inyowa. Pi maler chandowa West Karachuonyo ka. Kaka mine sande ahinya kaluwore gi koso pi. Gimondo chakre sa 10 kaka wan wawuok sa 9:30 isiako sombo ne mine pi malo area Manyangwete, Nyasanja, nyakidhi yokor Riat kocha. Mbugru ka golo ka dhi go Nyangwete mbugru trip achiel adhi siling 200. To ka dhi mbugru 6 trip achiel siling 200. Jopiny go ni koro luoro ni poni oro ma kamano bedo dhi nyime to gidhi medo nyore maduong' kendo kata mana punde ma gitiyogo e omo pi nyalo go kor kalure kod wach mar oro. Nyangwete ka nyaka nam en kilomita 5. To wakwayo ni sirikal koyie to konynwa yawoni mondo wanwang'e kama jambwa bende nyalo konyore. Mar ariyo nikech sani be kidhi ng'iyo wantiere drought ma pi kende bende kata mana ringo ka ok ringi. Koro wakwayo ni sirikal koyie to mondo mi okonywa yawoni. Jambwa dhi tho to nikech lum onge sani ma ginyalo yudo kaka gikonyre godo. Punde ma wasombo godo pi bende onge chiemo, lum otuo kaka gichiemo onge. Koro punde wagi bende dhi tho kabisa. Koro wakwayo jo apikni ma bende sombo pi ka bende tiyo gi fuel. Koro gitiyo gi pesa. Koro wabedo gi hinyruok kendo wan gi sida kabisa. Gwenge mag West Karachuonyo kaunti ma Homa Bay en achiel kuom gwenge goeko ma osebedo ka neno pek e kinde mag oro. E kinde nindi ma oro kwa moko kuom gwenge ma pacho kaendi jopiny ka chund bura nindi ma Karachuonyo ahinya to West Karachuonyo kaendi wacho ni poni oro ma kamandi medo dhi nyime to jambgi nyalo wito ngimagi kaluwore kod onge mag lum ma ginyalo chamo ka bende miere bende neno matek kaluwore kod nok mar pi e alwora ma koni endi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ogande boma ma Kisumu yudo chiemb wang' mar piem geche mong'ere ni drifting manotimore apaya me chuny boma ma Kisumu. Nyasi ma kamano tele gi sirikal kaunti kanyakla kod kambi moro mar uso geche boma ma Kisumu e geno ni en gino manyalo lombo wang' kendo ywayo welo. Tend kaunti ma Kisumu oyango ni gibiro medo kelo tuke e lago mondo bed kaka okenge mag medo welo malimo boma ma Kisumu. Jaloch ne en Jin Lu mawuok e piny China.
Today we are excited to be here at Kisumu Central Square to introduce the first ever Kisumu City Drift Show, a partnership between the City of Kisumu, the Department of Trade and Tourism, and Al Hussein Motors. When we were discussing introducing this for the first time, there was a lot of uncertainty because, when you're venturing into something that has not been there, it's not easy to convince people. But if you look around, having seen the excitement on the faces of our people, you can all ascertain to the fact that the people have embraced it, and we look forward to enhancing this partnership, bringing more partners on board so that we make it an annual festival here in Kisumu. It's a new tourism product. During the tourism week, we introduced another product, tree therapy, somewhere in Semen. People are also very happy when see I'm drifting around those roundabout. All people are happy because I think Kisumu people never see what is drift, what is motorsports for the drifting event. Mm-hmm. So we come here to showing people how Kisumu was good, how the Lake Victoria was nice. Mm-hmm. Etilimungi retend yuen habitat Susan Nahumicha kwa migao mochung rango wuoth kod chiendo mag apaya NTSA kod tendo bila marango wuoth mag geche pachoka traffic police okero kenge motegno mag duoko chien masiche mag apaya kolose kinde nyasi mar yango jodak ma Cherangany sana Nahumicha lero nitiere dwaro mar keto chike mager e weche wuoth mag apaya. Bende okwayo jopiny matiyo kod apaya mondo ne ni olose kinde ma jariembo dhi ataro gi chike mag apaya. Kolero ni okang' ma kamano nyalo konyo duoko chien masiche mosebedoe. Watu wanasafiri wengi. Hata kuna wengine hapa nimewaona na nimewahi waona Nairobi. Kumaanisha wamekuja kwa barabara. Na ninaona vijana wangu wengine hapa ambao wanaendesha bodaboda, ukweli, si ndio? Mimi nataka kuwaomba msimu hii ya Christmas, wale mnaendesha bodaboda, wale mnaendesha baiskeli, mnaendesha gari, tafadhali tudumishe usalama. Pole pole ndio mwe. Nigeria noloyo Tunisia gonde 3-2 kendo loch tok Tunisia wuok piny 3-0 kagiloyo gonde 2. Nigeria koro dwaro mana point achiel kagibiro tugo kod Uganda mondo gitiek namba 1 e grubno. Lookman looking for Osimhen over and into the back of the net, and finally Osimhen finds a goal at the African Cup of Nations. The mask comes off, delight on his face. Look what it means.